manigi lony e yor somo orang mana gima gitimo karka to paro makamano inya duoko penjo ma janeno mano oro karkanyo no bende mawacho ni odwa nodonje sako moro ukabila ne entie gi penjo mamoko bende mane ndiko karkanyo Chris Agunga. Erokamano Cleo, kendo adwa mana lero kamoro. Na wacho ka mano wachako ni thoth sako no chakore common bond. The common bond en jopuony no chako jopuony. Ramogi chako Ramogi. But kaluore gi developments mosetimore sako industry. Iyudo ka most saccos open up. Tiende ni sako machalo kaka Kimisitu no chakore ikraf to thothne ikraf na wacho ni deal gi pur kachiel gi pidho yien. But bang'e ne giduogo gi rwako joma moko. Gichako gi NGOs, gichako gi embassies, mano chopo kuma koro irwake jo teknitiyo, you share the principles ma that circle. You fit within the common bond of the, saving and loaning. Then open up. Most circles open up. But kumadwa sirogo gima Eric wacho en samidwa donje sako. Nyaking'i what you want from this sako. Be sako ni mi gima idwaro. Kuma ukabila bire sako okanya chiwo example. But hapa ni mago nyalo bedo very selective cases ma either member ni no dhi odonje sako moro ka oko none maber ama sako ni nen community sako to noa kamoro nono ko dhi mondo donje sako. But ka en sako ma you share common interest nyabedo no kijastima ija puonj